Awinjo ni jodala nie pressure moro kane Felix Okinyi gochonegi ma ok ywe. Koro babwa tetni dala kanyo marach, mamwa te matetni marach. Koro nagochni wawinj kopo ni en wachno. Kok en wachno be wawinji. Mama ok mak simu. Jowete duto manondike muma manolocho. Jowete duto manondike muma manolocho. Negi wuotho ka gisiko singruok mar adiera. Koro wan e joote manondike muma go mawacho adieri. Wan e joote go. Chaka gochne mama mogik koko mako simu. Mano koro en bende owe en gi wachni. En be koro mano en gi wachni. Achaka gochne ne kendo. Mama ok mak simu. Atemane fadhi. You have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you
mama. Okoda. Iwinjo. Mama. Iwacho na gochni ionge ki flash be itieko 6 minutes mondo imak simu yawa. Atieko 6 kane yawa. Donge sami gochi sani donga sibedo kamanyi to ok yudri. Sani be kakori flash. Ywaka ndi to yonge. Era mako. Chalal. Ambe antie. Ene wani shoot moro. Samini kona na gochi ni chae ma amanyi kanyo to binoke mak. Chokoro ma ukubini uoro na Christmas. Onge rach, Christmas ora ora. Christmas ora ora. Yeah. Ang'o tek? Weche wuodi tek na teka. Nare? Wakoru baru matae madwaeno. Mama Felix ng'ama nigi pesa ng'ama idho nyaka ndege 30,000 ok nyatame. Kasto ambe gino ne pok ang'awe kaka ang'awe no. An kata biro dala kanyi siwinjo ka keto baba piny baba. Wuoyi moro nokawo pesa na ka 30,000. Nikech agini baba ne onge kwa chako gigi osiepe ok inyal donje. Mago gik ma ji romogo e pap. Koro en kana semiya 30,000. Kata in projects mwaseyawo kodi siwinjo ka akete mbele nini koro gik mono ni wanyiew ka nyocha miyo Felix 30,000 otamore duoko podi koro nobedo na marach ka anto kata awe baba dala kanyo pile nikech ok adwa nobed gimoro mabura ena gimoro mwagogo ena kaka wago mbaka no tu tano weya to gocho ne fadhe koro fadhe no luonge dala kose luonge to gik mawinjo kowacho ni kia yuda ok tek koro ingeni dhiera ne yuda ok tek nade to en ng'ama oseng'e nyaka ot en ok omanya en kodwara to biro od nikech ong'e oda kuma dake mana wuok kadhi miye pesa no iwinjo pesa no nokamiye ka wan kende ne wan go tamo koro awinjo kowacho wach ni nwadhi Tanzania iwinjo taketho gari koro nokona kwana ni Omari kata chieng'no nokona kwana Omari 30 ni to miya kata 130 moro kanyo iwinjo gimoro to ok ni ati ni koro gik mono timore chon mano kero koro dhi medo nyaka kia kaka nwe chiemo kode fuel monwa tiyogo kwarengo iwinjo mago awinjo ni oketo nyaka kia kaka no omiyo baba pesa kia no omiyo baba pesa 1,000 ni kozo nen pesa awinjo kanyo koro ingene jok machalo josiasa gi gin to ginyalo negi by the way ok ni en miriambo to koro ok inya beda ni ati ng'ato nyalo negi kore leng iwuoya mondo kata ketho chieng' moro ne dong'a history ni wuod Jok Omari nothoga ne wach adieri iwinjo nikech ng'ato kose ofa kata kopo no osedhi rajuoke moro mo osekone ni in e sacrifice idhi goli magate leng in fact ke leng no to koro ber nikech idhi silently wacho Omari omuorore ber at least ari koro wasewacho koro kata kopone andulora kanyi ngeni wuoda to nyocha gine chunye maler gonyocho golo go 30 onege koro jomodong' owe thola ola ji pesa miolo nyalo negi mama to ok ni ati ni sema na aleng'a mama dira ni in leng kasto gimineno no dhi go dala no en gik moko minena jago e TikTok to ji tiyo goge
ma oke ono kaluongo nying ng'ato nawacho ni ne chula gopa wacho na lando ne ji ni in gi pesa na in chula mondo ichaki ne kalando nyingi to gimoro ni ati ne wacho na pod abiro keti nyaka posta chula pesa na koro nikech kuma entiere odhi feel guilty odhi feel ni ene mawuoyo ne iwinjo gino na kete e TikTok gimigo e TikTok kwani pesa no kawo kawuono ndalo mane mono Felix obiro Nairobi kama onyewe simu dogitazi osebedo long be kata osebedo koluonga ga koduogo Nairobi koluonga Omari kian jogoro kanyadhe iwinjo kech en ng'ama kidhi in emitiyo gi transport ni itiyo transport dhi gi duogo gik matino tindo gi in emokasi ni in gi 100 moro kanyo kuonde midware 500 in gi moro kanyo to bok dhi duokni iwinjo be en ng'ama kata kana aloso program mar kamera pok ne Felix ogolo kata mana 5000 in fact atero mang'eny an Felix pok omiya kata mana 1000 ni ya mi pesa unless e gik muchamo iwinjo e gik muchamo kia chieng' moro mono ng'ado na ndege cha iwinjo makata kopona ago kwano pesa mosetiyo go kuoma pod ok rom 30 to gi simbe mono tore mono kwal kawane gari mana mede pesa kasto owe simu no iwinjo simu ne makoro liere to ndalo moko chien kacha koni kata ni koponi wach simu no onyalo ng'ado pesa e 30 no ong'ad moromo gi simu no to duok na modong wach ma simple to koro ba en omoke makoro dhi nyaka ir jonyuol ni ok momiyo koro en mong'awe an ok ang'awe en mong'awe kende ni oparo ni kowacho ni wuodi noyudo ok tek kiana an wacho maber kabisa ni kata jok minitiyo go re neko ne tho iwinjo kendo kata kokonega kawuono an pod abiro tho sawe mwakia anyalo kuongo ne jonyuol nyalo kuongo na but the fact en ni kata koro sani aringo mana madhi America pod abiro tho mama kata koro we ukona mani ete we wacho no kiena tho to pod abiro tho kochuno ni Felix emanega to kata konega tho en ni kanyo koro an ok ang'awe an awacho ga wache gima koro rach koda en ni awacho ga dieri taleng to kayanye poka yanyo ng'ato onge ng'ama sepimo ne joma sepimo ne gina pa mani wad mana Lucy Kate e mana kono ne ng'ato ne dwa na ole pesa e makoro dwa discuss gi Lucy kanyo ta kone pesa sani aluoro Lucy moro na olo pesa ka ng'ene nigi pesa kech macha to nyien mono ng'ado na nyaka ticket mar ndege ko na ng'eni macha to ng'ama nigi pesa 30000 ok en gimoro kuome nyaka kawuono wan josigu nikech pesa no koro e wach pesa no kumono wuok onge ng'ama sepimo ne kata chiel but koro en odhi okete nyaka koro ong'awe dala baba wacho ni ous lo kora penye ti uso lo koro kane ma olo ng'ato 30000 mama baba gomba kamba kuso lo mbakuso kia chiae 30000 na koro iuso chiae ni chule ni jatelo ni kaw 30000 kum nyathina koro we wausi ni dhiang' ni ibed go otimo marach kum penji kose uso ni kaka gisebedo ka giwuoyo ano okaonge koro mane babu uko na Okinyi omanyi to koyudi to gima nomiyo manyi no no okokona mabe nyaka kokone to idware ni omiyi pesa donge sano tuyuda be ka okikona to ano nomiyo sami dware wach moro tidwa ni an mabuti to sami dwaro ire pesa to sano to be iyude ayuda pesa mabe inyisa beka igori sama fadhe dwaro pesa to yuda ok otudre kodi ka keso wuok ka keso wuok be bwana goji ni no ni kata joji ni Nairobi kado no oro ni pesa utuko wo tutamanya ko oro ni pesa nini na oro ni pesa wote Nairobi mabe ano kikona to ng'amono duogo pimo ni
Akona oe gari makawa kuchka to aneno gari moro ka chalo gima wuok, chalo gima wuok kendo masini ka. Wadi mano. Kore maka embe no wuok, kore modi adia, kore mabane dakika matindo wuogo pimo na. Mana wadi kise gocho ne ka koro kona gima ne dimbe. Koro ka kono pimo na ni to ngano jagocho ne ni awinjo ka wuoyo gi wuodi online. Dobe koro winjo ka utwa ke to in ni luonga. Koro ni luonga mondo wuodi ya nya online. Koso ni luonga na ngi gwadore kanyo ma koro kono mera ni winja gima wacho. Ema koro pimo kone ma wacho ni to kare ne en mana wacho ema koro kona ni mano doge wacho gima na dwaro mite to be ingiri ria koda ni wach pesa kia na. Akonya adogi imeno kikona ni nano to bende pod an mana kare. Seche ni dware pes kata pesa de ni sebedo kidware. Seche go kikona. Be okidugi kona arani diseño oro na pesa biro mana winjo kata mbaka kaporo kata dwaro pesa moni pesa mimi jano na poda mio babe yumakam tambo kayu arawe awe sami dwaro ni kesi dwaro ni seje koni oko maxi yemano mi akweni mano tiria ko na engi aneni ke tembi ngeno bia pime no winjo ni eno winjo ni nene eno wado paro ni sim mano nyewa lo trabirion naka nie manika kaka eno winjo ko amba kone ni aoka par ni en kamano nyaka bed ni sim mane ngano ni go cho nodwa nyiewo simb 70 to nosegolo pesa limit ne nosechopo koro pesa mano nyagolo chieng' no ne en 40 to simu 70 wasedhi cho Thika Road ne wan go tamo wang' mogo MC maka ng'ane MC maka ilongo ni ng'a makudongo swag koro mafans basero mogo ka bwana osemosa Omari intie gik moko machalo kamano koro osegolwa nyaka simu muapak koro walewe dhuduka onge 30,000 ng'ani be wacho kani yawa an pesa nyalo mana golo from kin iwinjo ok ni pesa onge go pesa ni e card but limit ni osechopo koro ambe gi chunya malera wacho ni yawa jama manga majamba iwinjo agol pesa ok ni an go mang'eny makoro extra iwinjo embe onge ngani Omari ni ten mana ngama dhiye show gotieno go koko kone kora ken chieng' mana golo 30 no dhi ofwenyo ni bwana ma jama man gi pesa wacham pesa ni akia because from that day kaka na mi 30 no kaka osiepwa no rum kora ke kata no oduoko ofwenyo ni an ga gi pesa to karapa aficho wa itakia kata no mane yo moro yiri to yudo ka koro kinyango akia koro in ka ng'ato an ma un jonyuolna an pok aketo piny gi bura to ng'ato to gocho ne babwa ni kia ni babwa ne nigi graduation to miyo ga 1,000 what is 1,000 okaor ne sani koro lo 30 ma en go no okaoro ne aura sani tok ni odhi buogo babwa gene babi ngeno ogocho bwana baba dwa uso lo kia baba dwa uso dhiang' ako iuso mara ngo kech okae lewa pes na to selal mang'eny but en makuru dhi ong'awe an no kakete online mam an nago challenge kaka dange go mana kaka dange wach ni ne unjo ma idho gari ge woche moyiech iwinjo koro kare nitie ng'ama nigi woche moyiech koro biro nu dala kanyo ni uneno kaka wuodi na idho gari ge woche moyiech koro wuoyo na maka gige TikTok challenge en ka en gi gowi to no chulo koko dwa chulo to linga nikech dala ne nigi perimeter wall onge gima nyalo time an dala wa idonje kamane momiyo no chungo gari odonjo iwinjo areyo en MCA en gi connection kata gi police nyaka gi thugs gi jonek te uyie ana yie but onge chieng' makoro nadoga saa ng'ato ni awa
asai atimo marach kuom kwayi pesa na en go puro biro dong jagowi kata ene mziano kata mbua nyako chula pesa na mamwa gene gi babwa gene were go yawa gino simple mam in deal mwago en ni aur ni Christmas e cham na Christmas a cham to en bebe ikode wewe richo ng'ato en richo ng'ato richo ng'ato richo ne to piny be nyaka ng'e ni Felix Okinyi to nigi pesa na koro kata kodhi chung next time ji ong'anga no chung ka en galo pradega nikech no manya an no kamanyo Felix mama inyalo paro chieng' mokwongo biro gi gari dala no nena ka ndala to penjo ni mari ina dala to kigine iwinjo takoni an ndala wa to biro ma gi mtoka manyiso ni ya aembe kana gone bei iwinjo dhi dala ne ka interview mana timo ne ka gine kada agone bei nikech ng'amono ane momiyo no manya an no kamanye like an onge gimono mede ngimana iwinjo an onge gimono ene mana lande ne ji en onge ng'amono landane koro en dalo mana lande kata sani ka poni koro ji odok ni ichulo pesa ambe koro achak kao services ogol kia siling 4,000 mar ndege kata ka 3,500 ong'ade dongene makoro kete dondi en ke mama kata insani ko poni chwanyori gi ng'ato nyaka pesa mene miyo ng'ato mano kero embe ko pono bando baba kia 1,000 mondo miye mag graduation surely 1,000 ni atini okono baba ni nokonyo ipani dubiro gero ne baba kare baba bokwae pes moko mono biro to chamo odoma ka jeka wachaji odoma kodoma wich maraji itieko gi wich rach mama Nyasaye to an koro kuma sechopene tasewe ni Nyasaye in fact Nyasaye osechula bang' oselingi 30 na siyudo deals madongo ma koro iwawa ni Nyasaye mochul mondo en mo oyud kasara puro yuda nikech gimimene Nyasaye to kiwuoye kora sewe bata we ka jopiny ong'eyo nikech embe no manya nikech nodwa na ng'eyo gi jopiny koro samowe abe nego jopiny ong'ene ya ng'ano chama but pesa taweyo nikech osetamore en gi nguvu gi connections te kora aweyo to maweyo no tawe ka jopiny ong'e maber Felix Okinyi ndedra to chamo pesa wuod Omari sigalo pradik anto gik maricho go ma anto an ga ready ne gik mora bat koro ene mowe ng'aw nwa ahinya an pok adhi dala nikech embe nosetera nyaka ir mamagi kata en dang' ok owinj maber ka monjo mama nikech mamagi oti ka dang' abwoge gi gigo magi ng'eni gik mabwogo ga jonyuol an ok ahero chuo ma peti kama to dong nikech ogochone babwa to gochone kaka ok ogochna yawa dong baba to koro luonge nikech gigo ng'eny ong'ama be meno wach iwinjo kata dere mono riembe minine nokele ga gi mtoka cha nase kono wach no kona ni bwana ng'ano mino wach marach an no riemba ong'ama ok dwar adieri iwinjo odwa mana ng'ama umene tan umo wacho ta mama an ok abi umo wach an do ine kata dala kanyo ka gimoro rach an awacho ta wuok an awacho ga koro adieri no tachunga ubongo kang'oka uwacho wacha ni kase wacha adieri kama tawe pesa but adieri tawacho ng'ato to ok nya bwoga ni atini wuodi no yudo ok tek koro kata an kadhi akono mene kama ikona mani gina chielo ocha jonyuolna kaso chako cha kata koro wachare pap koni utiekre koda to ok ni ubiro dala ni babu luonge kaso chako tinga dhoge ena gi chir ni wuodi no yudo ok tek onge rach mama onge rach un dong ng'eno ka pingu dala ganye weri kode
Igombo chama ngo Christmas asewe. Christmas chama te madaka sadaka magoitai. Okay, sawa kare or na bejedi monda or ni pesa ini ngeno katali ne mamwa kende to mache be babo kende uru wasewe weche uru chamu Christmas bo yue uru wawe pes moselalo wangi pes madawanyo pes madawanyo wewe nya uru ni budget inge amie tuji de walo de kalu wale ni kakanya robare menya logi mama nuka bene Ano kori mo wewa bello ego bila kodwa nyake nyuka. Amie mana pinte. Sawa mama hai. We atim gimoro kane no ka en pod sa chon matin. Koro auru pesa tok. Oksani dongana ka en 21st we kinya or pesa ki koza or gotieno asami ore aka mama ya kiriste bandi uja gocho makolo kidwa mako singwe mama ko yidi kamo de mo kidwa ni mama aya anga mejwa ni mama wemi uyo aketo ni pesa mani koro ambele mna uru magara ko bona to ta dhienge matho okay to ito na de to ni adiera ni ama tiyo ne nya sai to tani be wadi e tiwe mi bolo maduong manya sai kam yo wadi ya ngani ponne ge dwaro mari tiwo baba toterni kode kiko uzilo yawa umia nengo go koni achol sawa baba antu luoro na nolale gari sawa mama watim gik moko kama tena aketo ni pesa pesa ket na keta ina ka go ko di kwani ne mi bi derja ne amaka tu chiemo mama no soda to be sawa Tony anaudi ni budget. Ka ni budget nya tom dora no. Agora mo mano mamwa ne war kodi ka jendo. Puro wacho chiel mar Felix Okinyi nded. Jopiny. An abiro chunge dieri. Adieri pok na wega kumora mora. Adieri pok na wega. Gadieri nambadi achiel. Wan gadieri wadhi kama. Irrespective of who you are, so long as near to watch it, in politician, in Gijunek, in Gajuoga, we don't care. What watch it, Koro Bura Ongado ya. Wawe weche mange. Don't give you kaka a bit of advice ge mama. To Felix because we jonyuol. Ina ntigi moko mapeti. Like koro iketo jonyuol issues alofu moro me idwa dondri onyiso ni ngato pok otek ne mind. An mago jonyuol la to pok adhi ne gi issue no. In nga madhi gi issue no ne jonyuol. And then okay, so long as na wacha dieri kata gimba explain nege I'm unstoppable. They can't stop me. Wacha dieri. Because gimba gejo monge nyasaye, gejo malemo, right? Koro one we believe ko biezu. Jok makengo yath, jok matima ngo mar yath, jok madhi kajuoga, jok madwaro guns. Awacho ga pile dia. Kata in gun mitiyo kodi kanyo, ngeni biro tho. Sani mapodi. Kochop, imbethi. To nyasaye be nosepango ne ngata. Be onge ngama nyalo gengo ne ngato gimopango. Atiyo gi example moko mag jok moko monotemo loro YouTube channel na. Joge monotho. Ora, manyiso ni ya okinyal gengo progress mar ngato, okinyal gengo success. Kumuno nyasaye osepango ne cha to chopo.
iwinjo kumudonyo sasa cha pangone cha emuchopo koro behaviors ge emanyalo rodhe piny kosechopo success mane momineno ka kata jothum mang'eny iyudo ka ni ng'ato chaji okie ng'ani wan ok wamiel to adhiya ng'ani nosepangne but koro nitie kumoro ma kosechope to koro kaluwore gi kako behave gi success momieno orodhore piny right but into Kenya rodho success mar ng'ato piny sawa koro Felix Okinyi Ndedra nominated MCA chul pesa kinyalo chulo kokinyal dembri wedhi dalawa